Ariyo, obila onge gi teko e chik mar puodho ng'anyo. Puodho kata tamruok ng'anyo. Ng'ato kadwa ng'anyo to otero mana oboke ne to onyise gima luongo ni notice. To onyiso obila ni chieng' ma kama kama tiluonge ni en gima ni 3 days notice, ndalo 3. Chieng' ma kama kama wadhi ng'anyo kama kama kama. Koro obila tijgi en keto arita kwe, miyogi security motegno. Ok nyal nyisogi ni watamore kata wayie. Mar ariyo, oganda mar Kenya oyienegi chwalo ng'ur. Ok en mana ng'anyo kende. Inyalo kata chwalo ng'ur ni gima luongo gi gi chik ni petitions. Inyalo chwalo ng'ur ni inyalo dhi ofis mar sirkal tiwacho ni gima kama ok onego bed ni timore. Koro seche mobila omako joma tindo mang'anyogi tichak iwegi, mokwongo ni mano iketho ratich dhano. Waluongo gi Kiingereza ni false imprisonment. Nikech ok inyal mako ng'ato tiweye mokitere doho. Mokwongo ipenjo to ni make nang'o ka noonge gi ketho. Koro gima timore en gima jodito madongo manie sirkal mamalo onego bed ni ong'iyo gini matut. Ok en gima joma tindo timo sani ma waluongo gi dho ngere ni Generation Z. En gima obiro apoya nono monego bed ni ging'iyo matut ni to ere kaka inyalo time, nikech kako odhi ni onyalo muoch mbele kae. Sani ne ochakore gi Nairobi. Sani kaka nowacho ni gin kuonde 6, counties 6 nyaka Mombasa. To ineno ni seche ma giwuotho ka ging'anyo nitiere very very big impact makata nitie wasiwasi kuom jodito. Kesa gima timore ni gima giwacho no en gima dieri in terms of kata mana uchumi mar Kenya, weche mag finance bill, gik moko dhi mbele. Kineno kuonde molony gima luongo ni transition from college to work. Teni ka ng'ato osetieko tich e kuonde tegruok to koro omino osetieko puonjre kuonde tegruok to dwa yudo tich. Nitiere gima luongo ni mandatory programs e pinje maoko ma iketi ni inyalo dhi internship to ikawi. Kenya kae ka joma tindo wuok e college to in e lwet nono. Ionge tich, biashara bo Kenya timo nikech gima luongo ni the cost of business ni malo. Koro joma tindo gi inyore saidi. Seche moko idak gi wuonu kata minu, isechopo higni 28, idhi 30, tikiera ni tibo chako familia mari karang'o kaka nyako chane wacho. Koro magi achiel kuom gimineno ka joma tindo wuok oko, wacho ni wan be koro nyaka wuog oko, nyaka gol kokwa mondo ane ni ratichwa tinyalo tim nade. Kamane kama entiere John, imbe ni jalony weche gi mag kompyuta kod lony manyasani. Ng'anyo no ok otimre mana oko ka kende, mar mbui ni malo, kendo kaluwore kod nonro manoyango kanyo ni onge hashtag moro amora mar piny Kenya mosebedo ka trend e piny mangima namba 1. Are ne Twitter kata X be